Kawadhi nyime ni obila osingo tiyo machiegni kod oganda e gwenge ma Awendo mar kedo kod njore e alworano. Komanda mar obila e alwora ma Nyanza, Manase Musyoka, ochiwo singo ni e kinde mane oyango tesend obila manyien Awendo mane gedo ne oluwo ywak mag rochruok mar arita. Gedo mar tesend obila no nochakore higa achiel mokalo bang' jayalo mar kanisa mar SDA ne onege i kanisa e chuny boma ma Awendo. Monj kod nek makinde ka kinde bende ne obembo Jodak ma Awendo ahinya to higa mokalo. Ji moko 4 ne onegi e yo mapok oyangi, gima ne olo luoro e kind Jodak. Jotelo kod oganda e gwenge ma Awendo orwako tesend manyien ka giwacho ni gibiro yudo kony mar aruya motenore kod weche mag arita. King'iyo police kako ogere, police station moger kani ene Awendo, manyiso ni security ma Awendo dhi bedo maber, kendo wan gi chir ni business biro dhi mbele maber Awendo, kendo wawacho ni jopiny obed mohoyore ka gin gi information mora mora mar insecurity to gitem matek mondo gimi polise. Ya insecurity osebedo e kinde mokalo nikech maybe bor ma police sana gotieno mondo ng'ato dhi report crime case loka kocha bor. Koro kokele town kama machiegni ng'ato nyalo wuok e ode kato biro kaindi, kata nyalo yudo assistance machiegni gi ndara kaindi. We are grateful as a National Police Service for that endeavor, and I want to promise that we in the National Police Service are going to do everything possible to ensure that community of Awendo and Migori entirely is going to be protected. Kelo maka mabiro kelo police services machiegni gi jopiny biro miyo kata patrols ma area ni dhi malo maber, polise koro biro bet katiyo gi ji kae machiegni. Adwa nyiso jo Awendo ni gisetiyo maber, gisemakore maber Jodak ma Awendo e kindgi gi polise, kendo gisetiyo